Ni let it not be gimotim in vain. Kik obed ni en gima notim atima kamano. Public participation e gima ne waketo to ne waketo e katiba marwa. Let them respect that to the only way ma ginya respect mano en ni gikawe pach jopiny manyomigi e public participation no serious seche ma gidhi kalo chikni. Chikni ok en chik marach entirely, but ging'e ni to kuonde marichogi, let them reconsider, nikech there is need for mondo wayud balance no. So they let them compromise kuma onego bed ni gi compromise, giwinj ni to jopiny oywak ka ahinya ka wanya timo nang'o to maduong' kabisa to sirikal otemo protect its public from corrupt officials. Girang gine ane ni to kara pesa malal koni ni ka gitemo atema, pok watemo malong'o ahinya, but watemo ane ni to ka watemo, pesa ma wadwaro ni wanya yude kanyo mondo japiny kik hinyre zaidi, nikech kama wachope ni to koro jopiny hinyre sana. To ka japiny omedo hinyre kamano, to wabo neno ka insecurity chako donjo, chako medore ahinya. Already sani security wa ok ber ahinya, but ka okadh gini ma kila ng'ato koro yuto ne obedo affected, to wabo yudo ka insecurity bo medo maidho, kembe ma boloro bo maloro, ka issues ma wan go mag unemployment e gwengewa ka bo mabedo mamedore. Koro gibede joma winjo. To ne jood bura te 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 te, tiuru tiju mar representation ma ok joma mibede ni nionge e od bura. To ne jok madhi e maandamano, kindly remember ni the right to peaceful assembly en e katiba, but also remember ni en gi proviso ni you have to be unarmed and peaceful while at it. Koro let us all try to achieve balance. Erokamano ahinya, Brenda Ongalo, in bende kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono kaachiel kod in Eric Odera mar mondo mi ibi watwak kotudore koda paro ewi chik omenda mano mar higa mar 2024. Nyaka sani wabedo piny kendo wabiro bedo kwaluwo ni achiel kachiel weche matimore e od bura odiochieng' ma kawuono. Maneno ka jood bura biro bedo ka kalo paro mar chik mar omenda ka lokruok nitiere kose onge lokruok. Kata kamano, ma e sa ma jood bura koro onego bed ni ging'ado bura ka gitiyo ne jopiny kose gitiyo ne sirikal, ka gikalo kata gichwalo dwaro mar jopiny kose gikalo dwaro mar sirikal. Nyakora Ramogi Ajwang', gi kanyo ema wachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. In bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka e giko mar chenro marwa mar okinyi ma kawuono. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.